Joyce, adieri en ni siasa te gi dho ngere, all politics are local. And politics is about interest. En interest mara mokwongo kaka individual kapok obedo interest mar oganda. Nikech an ema chiwora ni adwa telo nu ogandana. Koro interest no kwongo wuok ira kaeto o extend to ogandana. Koro ogandana nyalo kawe mondo ooni, but kapok awuok to ok nyal chuna ni mondo atimre nade, aring ng'we siasa. So Gideon noparo kaeto chako duoko interest neno chien. Nyiso ni samoro ok awach ni ang'eyo, samoro nitie gima ne gi discuss gi jatend piny Kenya moyudo ka interest ne manomiyo dwa chung'cha is catered for elsewhere. Koro onge tiende, you can't fix it if it is working. Absolutely. You only fix gimokti anytime manyo kore mondo timre nade oti. Interest gima nogole manomiyo dwa bet senator mar Jobaringo, koyudo ka gino inyalo losi kata ok odhi e siasa mobedo senator. Why bother? Koro gino to ok ang'e ni en ang'o, but gima wang'eyo mosekelnwa, une jofwambo, gima wang'eyo mosekelnwa ma ukelonwa kaka ute fwambo, en ni Gideon owacho kende ni en oweyo. Ayanga. Koro ok obedo kohas. Owacho kende ni en otimre nade. Oweyo. Koro ka nitie joma ni machiegni kode to nyalo koro dwaro nono malach mondo yud ni ang'o manyo oyudo momiyo oweyo gini. But mano to adieri en ni osetimre nade, oseweyo. Koro gima ber na mapod mora ni Baringo pod nigi ji mang'eny, to kata jok mosechiwore pod gin ji 5. Koro nyiso ni Jobaringo ok ni nono maonge choice. Ei ji 5 gi nyaka giyud wuoyi kata nyako manyalo telo negi, manyalo wacho wechegi e Senate. So derach na ka koro Gideon owuok to koro candidate be onge, Jobaringo koro onge gi candidate. Mano dolit na da ywako Jobaringo. But nikech Jobaringo pod nigi ji 5, weu Jobaringo dhi oyie, maybe samoro ginyalo yudo kata jatelo mane ber moingo Gideon ba. To nyalo bedo ni jatend piny geto ng'ama chielo, dynasty machielo modwa riwore godo ka 2027 podi. Kata ok dynasty, jatend piny nyalo dwaro, kata de anen, nyalo dwaro ni ji te mondo bi kori. Kata Rigathi onyalo dwaro ni mondo bi kore. Kata jok modong' mineno oko ka. So kik wawuond jopiny. Jogi pod bro manyore. William pod bro manyo jomo nyalo manyo te. Kata mana jakom Raila Amolo Odinga sama nyo wa support 2022. Nyo manyo ji jomoko otamore atama gi thuon. Ng'ato bet majende ke kien ka based on interest ne ma personal ko paro niya koni ema interest na bro timore nade, bro bede catered for. To sami manyo kom abila mar presidency nyaki manjite. So I am sure ni podo bro manyo ji kata man kocha kadongi winjo ka Kalonzo Gini osechako lieko. Ginyabet ni giwacho adieri, ginyabet ni giwuondo jopiny. But gisechako lieko ni an jogo semanya, jogo manya giparo ni abro wuok awe mata gini ka, Rigathi gini ka, mondo jo Mount Kenya gi ogo. Iwe ni ene mosebedo kotamo William gojo Mount Kenya. Dieri nono. Onyalo defend jo Mount Kenya na. Ka jo Mount Kenya go pod mang'eny e cabinet, this highest top organ ma make decisions in this country. Pod gine magine gi numbers. Absolutely. Oingo kata number mar jo Kalenjin kuma President Ruto ae. To Kalonzo koro miya wacho in short time wacho niya jo siasa to bro wacho mekgi, but kaki understand gima giwacho will matter a lot. Kaka japiny kaki understand nikech kata mana ndalo mane winjo ka Ruto advocate for dynasties against hustlers. E bathe kanyo ne en gi Susan Kihika ma bende wacho dynasties, to onge dynasty moingo Kihika's family e Kenya ka. Kamikete joka Moi gi the other dynasties. Okay, nyalo koso the Kihika family. Everybody who has been in politics will tell you. The Kihika is dynasty by all the world's